Ero kamano nyakora mogi kum ketera mogi TV otieno mar tich ariyo odiochieng' mar ang'wen nyaka nyocha wachak dwe mar 11 arwakni machiegni weche manyien mago imore Ramogi TV wan kod mathoth ahinya magi oting'o weche mag penj mar KCSE madhi nyime, twak ewi kaka inyalo tiek ng'anyo mar jopuonj mbalariany kaachiel kod weche mag masiche mikelo kod koth. To bende kaka en tieng' tich ariyo nyakora mogi par ni ng'e gwengewa en achiel kuom weche mowaiko ni kawuono kaka kawuono ne wadhi ng'iyo to sigana mar gweng' ma iluongo ni Lolwe machiegni nyakora mogi mokwongo wayud thund weche. Ka penj mar KCSE odonjo odiochienge mar ariyo, apedha otim ne jotem kwalo penjno kendo simbe 17 ojuk jopuonjre ka moko kuom jochung' ne penj bende omaki. He's been sentenced to 40 years imprisonment, and I think that was fair, as much as we felt so much pain and we're still traumatized by the circumstances surrounding our mom's death. Dichuo moro ma jahigni 55 otwe e jela higni 40 kuom ne wang'o ma onego min ode. We are going to convene the organs of the union so that we can reconsider. However, the ministry should apologize to us for calling us confused. Ng'anyo mar jotije mbalariany igeno ni nyalo rumo bang' komiti mar od bura mar somo donjore kendo bago twak kod riwruoge maggi. Machiegni nyakora mogi bed thuolo mar tudori kodwa ka indigonwa ote machuok nambari 36000 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, XN @Ramogi TV KE. Bende nyalo yudo weche nyakora mogi kiluwo an wuoni, follow wa Facebook page mara George Bati Daddy Cool. Jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni anyuola mar John Okoth Ogutu, rawera ma japuonj ma jahigni 33 manyocha ne owito ngimane tulo mar ng'anyo bang' yiero ma piny Tanzania, ogolo ywak bang' yudo ripot ni ringre wuodgino olal. Jafumbo marwa Cynthia Onyango chakunwa weche manyien mag oimore gi ripot ewi siganano. John Okoth ma osebedo japuonj e boma ma Dar es Salaam kuom higni 8 mokalo yangore ni nyocha ochwad kod magina kod obila mag piny Tanzania chieng' tich adek tarik 29 dwe mar 10 higani ikinde tulo manomuoche pinyno ewi yiero mar jatend piny. Kaluwore kod lipot ma wayudo, John Rick ne odhi nyiewo chiemo e chiro Magaba ikinde manoromo kod masirano. E dalagi mayudore gweng' Makademba e kar chung' od bura ma Lego Usonga, anyuola mare nyoyudo ote mar tho mare tarik 30 dwe mar 10 ka nyamin gi maduong' Celestine Ogutu yango pe kod lit ma midhiero no osekelo ne anyuondgi. We have made so many efforts. I've struggled. As the firstborn of this family, it has not been easy. It is so heavy. Since last year to this year, and now this. I've made so many efforts. I've reached Honorable Tandi. I've also reached the human rights. Celestine lero ni kata obedo ni nyocha onyise ni ringre John nyocha otere kar kano ringre ma Mwana Nyamala mayudore boma ma Dar es Salaam. Gie sani ringre mar John olal Miru kendo poko yangi kaka olal. Anyuola ni lero ni gisebedo gi tudruok machiegni kod jogo mayande tiyo gi John ma bende manyocha oyango tho mare kendo nyetemo mar luwo ringre mare kama nitiere. Kata kamano, gilero ni ne onyisgi ni ng'eny ringre mayande ochwal kowuok e nek manobedo e piny Tanzania nodar kendo ter kama pok oyangore kendo ringre ariyo kende manyocha odong' e kar kano ringre no ma Mwana Nyamala. Not even the body of those the people they were killed with. None of the bodies is there. And the guy told me there are only 2 bodies there. And they are saying those 2 bodies are the ones that died from those gunshots. Mama does not know, and we don't want her to know. As at yesterday in the evening, John was not found. Min John Angelino Ogutu koro kwayo kony kowuok kuom sirikal ma pachoka mondo donjre wachno kendo tudre kod piny Tanzania mondo konygi e yudo ringre wuodgi ne chenro mar ik. Koro kwayo ni jo sirikal ma Kenya mondo yie koriwre kod un
mondo ukonya mondo akel bodina mondo ayik idalana ka. Nyocha higa cha yiko ja university nyoro koriako ka odwe abich ayiko won mare koro aonge to enie woda maduong'. Aonge kaka timo. Koro akwayo kony, nukonya. Dangi Patricia Odawo paro John kaka rawera mane jambola kendo ne ni kod luor ka okwayo sirikal mondo winj ywakgi kendo konygi yudo ringre mar nyakware. Kaka chandruok onwang'e piny mabor mok wang'eyo. Ok en hechwa. An agoyo erokamano ni ka Nyasaye ma jatim maber ni joge ma jaduoko geno ka geno onge mondo mi odonji chuny sirikal kod piny mothoe maborno mondo sirikal omiwa ringre mondo wayik. Adiera nyakwarano onge gima osetimo marach. John Ogutu ne en japuonj e sikul Maskai e boma Dar es Salaam ka tho mare kod lal mar ringre mare apoya koro weyo anyuola mare kod lit gi kuyo ka gimanyo adiera e wi lal mare kod kony mar kelo ringre mare pacho. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Ogeno ni biro keto kenge mar neno ni familia no oyudo kaka nyalo konyore e wi lit ma omako gi ka omedoro ote mag kuyo kaluwore kod midhiero ma okwako familia no mosuru kode. Wadhi nyime joketne ratich oganda e pacho ka omedo bago ng'anyo ka kawuono ne gilimo apisi mar mbete mar piny Uganda e pacho ka mayudore e boma ma Nairobi e wi lal mar rowere ariyo ma gin Nicholas Oyoo kod Bob Njagi ma wachore nomak githuon e piny mar Uganda. Bob Njagi kaachiel kod Nicholas Oyoo wachore nomak githuon e gwenge mag Kireka mayudore e Kampala e piny Uganda tarik 1 dwe mar 10 mar higani. Joketne ratich oganda go kwayo sirikal mamalo kotelnegi kod jatend piny William Ruto, jambete mar piny Kenya kaachiel kod ma Uganda kod jatend migawo mochung'ne weche tudruok pinje maoko e pacho ka mondo ne ni Nicholas kod Bob owe thuolo mondo giduog pacho ka. Today is 36 days since Comrade Bob Njagi and Nicholas Oyoo were abducted in Uganda. Nothing has come out yet. All we are receiving are just alleged reports that they are not in good shape, where they've been detained. And we are here at the Ugandan embassy because we've tried our best to seek an audience from the Ugandan embassy in Kenya. And until today, we've not gotten any audience. Anytime we come here, they've closed their doors. If we have our ambassador to Uganda, who is sitting in Kampala comfortably, exercising his diplomatic mission without actually taking a huge consideration of these two citizens of this country, then he should be recalled. Sisi ni mothers ambao tumeumia sana. We have formed a group known as Mothers of Victims and Survivors Network. That's why tuko hapa kusupport hii solidarity ya Bob. And kama mzazi ama mama, huwa tunasikia uchungu sana. Tunasikia Bob, hatujui mahali wako kwa sasa. So tunaomba tu William Samoei Ruto atafute vijana wetu cause atulali na tunataka sana vijana warudi. Kowere kod mago nyakoro mogo wadonje weche motende kod penj mar KCSE odiechieng' mar ariyo mar penj maduong' mar klas 12 KCSE e kinde madhi nyime pacho ka obila omako simbe mag ong'we yamo maromo 17 e kuonde timo penj mopogore opogore e pacho ka kapod imedo keto kenge mag geng'o kuo mar penjno. Jafwambo marwa Chris Owino leronwa midhiero ma okwako chenro madhi nyime mar timo penj ka ji 19 osemaki ka itudo kod kuo mar penj. E odiechieng' mar ariyo mar penj maduong' mar joklas 12 KCSE, rumbi mag kuo penj odhi nyime kod umo chenro makamano. Kuonde chung' od bura ma Sako kod Moyale e kaunti ma Marsabit, simbe 17 mag ong'we yamo ne ong'wan kowuok kuom jopuonjre. Simbe makamago ne ochwal ne apisas mag okwach kich madhi nyime kod timo nonro kaachiel kod chwalo wach makamano jatend weche mag somo e sub-kaunti ma Moyale. Ka oloso ewi wachno, jatatije maduong' mar bad migawo mochung'ne puodho rang'iny mar somo pacho kae Profesa Charles Ong'ondo ose okang' mar jopuonjre dhi kod sime e kuondegi mag timo penj. Whatever frisking you do, some people still sneak them in somehow.
and that is not right to do. The second thing is to watch out for non-authorized personnel within the compound. When we see them, naturally, we are always suspicious about what they are doing in those schools. Professor Ongondo maneloso kinde yao kontena mar kano penj e apis jatend obila county ma Kakamega ogolo siem mager kapino e joma ibiro yudo kod ketho madhi ataro kod chike matayo penj. And I normally tell the center managers and supervisors, you may not be aware what the children have planned in advance. So please always make sure that we watch out over those three things: collusion, the phone, and also the people who are not authorized to be in school. E komachielo, obila dhi nyime kod timo nonro bang' japuonjre moro mar skund sekondar ma St. Philip's Day rem dhi timo penj mare mokwongo bang' jomoko ng'ere ndhiye kendo lal kode. Japuonjreno mayangre ka Philip Mudhi wachore ne wuok e dala gi chieng' wuok tich mayudore e gwenge ma Kine kendo yikore madhi timo penj. Mimi mtoto wangu aliamka asubuhi kama kawaida akanjitayarisha kwenda kufanya mtihani. Ndio nikapigiwa simu kutoka shule, nikaulizwa kwani aendi kufanya mtihani. Nikasema alitoka nyumbani 5, nikaambiwa anja fika. Nikachukua hatua nikaenda huko shule, nikahakikisha hayuko, nikachukua hatua nikaenda police station. Mudhi bang'e ne okwanye gwenge mag Makuyu e kaunti ma Murang'a kod jal machunye ler. Alipotelea hapo kwa njia. Before hata afike kwa rami alipotelea kwa njia hapo. Yeye alijisikia akiwa Makuyu kama ajielewi vizuri. Yeye anakumbuka tu vile alijipata kwa kichaka, aliamka akajipata kwa kichaka, hana viatu za shule, hana shati za shule, kila kitu yake ya shule ilikuwa imeenda. Mageti mreki ne obila dhi nyime kod timo nonro ewi wach makamano. Chris Owino, Ramogi TV. Ng'anyo mar riwruoge jotich kod jopuonj mag mbalariany nyalo rumo sa asaya bang' komiti mar od bura mar somo donjo kendo bago twak kod riwruogego. Migawo mar somo kaachiel kod migawo mar omenda ewi gowi maromo bilion 7.9 e kidienje ariyo kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero bang' twak kuom mamao seche 3. Riwruoge mag mbalariany oyie mar bedo kod migawo mar somo piny ewi kaka idhi chulgi omendano kapok giyango rumo mar ng'anyo margi. We are softened and you are hardening. En romo mar komiti mar somo e od bura mane okelo kanyakla telo mar riwruoge mag mbalariany, migawo mar somo kaachiel kod migawo mar omenda ewi ng'anyo mar jopuonj kod jotije mbalariany ma osebedo kadhi nyime kuom koro ndalo 47. E burani, jagoro maduong' mar riwruok mar UASU mane twak e lo riwruogegi onyono piny ni ok onyal go bade piny ewi paro mane osegol kod jokanyo mag riwruogegi ni nyaka chulgi gowi duto e wang'e mano bilion 7.9. When this offer was made to us, I convened organs of the union, that is NEC and NDC, and they objected to this offer by voting overwhelmingly for no. Jatelo mar migawo mar omenda kod somo kata kamano oyango ni sirikal onge kod omenda ma inyalo chul duto kama nitie, ginyalo mana chulo e kidienje ariyo, bilion 3.8 e kidieny ma okwongo ma ichano manye bajet mabalang' ka modong' to ibiro chule hik omenda mar 2026-2027. Total, the figure is half of 7.76 billion, which is 3.85, I guess, billion. So we had offered to pay 2.16. Now the balance we have already committed that we will add to the 2.16 to make it 50% of the outstanding amount. We've not waited, we have not delayed. We have worked together overnight to ensure that this matter is resolved, and we can't be faulted for delay. Because when you rely on constitutional officers that are mandated to give you advice, you have to refer to them. It's just like if I said I'm going to pay 7.9 billion before I talk to Treasury. Ka bang' ywaruok ma ywayi, jagoro mar UASU Constantine Wasonga ogo bade piny kata kamano ni nyaka ketie ler ni omenda ni donji e bengi mag jotije mag mbalariany tich adi. Dancing on the street for 2 months, they cannot go without money. Yeah. Let's hear from national. Let our members not go without. Let's hear from national. For the sake of the children and students of this country, we are going to convene the organs of the union so that we can reconsider. However, the ministry should
apologize to us for calling us confused and that we should go back to class. Burani orumo gi riwruogegi wuok kendo dhi e log tich mar migawo mar somo mar tieko twak margi ka sani to koro irito ni gilando winjruok karang'o, winjruok madhi neno ni ng'anyo rumo. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwan ji ma owito ngimagi e sienyruok mar lowo ma Elgeyo Marakwet ochopo ji 34 ma en bang' ringre mamoko ariyo yudi e alworano mane masira otimore. Ringre mamoko luoro nitie ni oum kod chuodho ka anyuola mapok oyudo jogi pod rito e alworano ma gichich ni ringre anyuolagi nitie. Gie sani sirikal dhi nyime kod chiwo chiemo kaachiel kod daro jogo ma ojot kuonde ma luoro nitie ni nyalo sienyore kendo. Naomba serikali wanisaidie kusomesha huyu kijana mwenye alikuwa shule ya KMTC. Nimepoteza huyu wa university. Haja tu naomba serikali awasaidie. Na mpaka saa hizi hajaonekana. Watoto yangu amechukuliwa na maji yote, sina baba na hii mzee. Na hakuna kitu yeyote, na hakuna kitu nyumbani. Na sisi tu ndio na kaa hivi tu. Watu wangetolewa waende sehemu ya juu, alafu upande wa hanging file yote ikuwe conservation area, waweke tu miti blue gum yote. I think hatutakuwa na hii shida tena. Kausuru ni IBC bende Nyakoromogi wang'iyo kama oyudo ni jakom mar duol ma ochung' ne weche mag yiero kod kiewo e pacho ka. IBC Erastus Ethekon okone gichano chako chenro mar ndiko oganda mathoth mag jogo ombulu kata mass voter registration tok chenro mag yiero maduong' ma ichano tim tarik 27 yiero mano adundo ma ichano tim tarik 27 dwe mar 11 higani. Okuni okang' ma kama gidwa kawo kaluwore gi kwan manok mag jopiny mosewuok oko mar ndikore kaka jogo ombulu manyien. Kwan ma okoni pok ochopo kata mana 100,000. Joja oko miyo mathoth ewi chenro ma oketi kod IBC ndiko kwan mathoth mag oganda go ombulu e chenro ma iluongo ni mass voter registration. Duol mochung' ne yiero kod kiewo e pacho ka IEBC koni ok gimor gi kwan oganda manok mosewuok oko ndikore kaka jogo ombulu manyien nyaka ne gichaka yanga chenro no tarik 29 dwe mar 9 higani. Kane giloso Mombasa, duol no kotelne kod jakom Erastus Ethekon koni kata obedo ne gigeto ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 6.8 nyaka sani gisemana ndiko ji 920,000. Now new voters 90,020. So we are short of 100. Hopefully by end of the week we will have surpassed 100,000 countrywide. For Mombasa, unfortunately, we are below 4,000. So we have to be exact, 3,967. So you cannot just hide behind the curtain and say, oh, I'm not going to go there. Why should I go and register? Because the same people who are actually being voted for are the ones who are coming and they don't do anything. You have a responsibility. You need to go there. You need to go and enroll. You need to go and participate in elections so that you can be able to elect good leaders. And we're telling them this is an opportunity that you have. The youth of Kenya, if you want to make a difference, if you want to have an impact, a lasting impact in society, your voter's card is the silver bullet. Kata kamano, okoni ma chalni timore ni mar pok giyawo kuonde ndikruok e kor gwenge, chenro makoro gikone gichano chako timo tok yiero madundu ma ibiro tim tarik 27 dwe ni mar 11. But to solve that problem, once we finish with the by-election 7th this month, we are going to launch mass voter registration. What we call sometimes, we call enhanced voter registration. Once that is launched, then we will move our registration centers to the neighborhoods. You need to go to the ballot and make sure that you achieve your objective.
By doing so, you'll actually get good leaders who are going to ensure that you have development. Your single vote matters. Moko kuom chenro mabende gigeto en chiwo puonj ne oganda wi wach ndikruok kod goyo ombulu kaachiel kod jiwo piny owacho mondo omi ombek chike mag chiwo opande ne rowere. We will also speak to the National Bureau for National Registration Bureau to fast track the issuance of these documents to the young people so that they can be registered with us. In places like Kibera, for example, there are people who are born and they don't care whether they get ID or not. They don't have any documentation. So then how can they be facilitated? That's also another issue that needs to be looked at. So youth alone can give us a winner, can decide which way to go, even if everyone else votes. But if the youth decide to come out in numbers, they can be the decision makers. Magi ne owacho ka bende ojiwo jotelo, riwruoge kaachiel kod oganda jo Kenya mondo mi okaw ng'ala manyime mar jiwo jogo mapok ondikore mondo mi otim kamano mar kelo lokruok mag telo magidwaro e pacho ka. In the social media spaces, whether you are active in Twitter, TikTok, Facebook, Instagram, we need you to come out and support us to reach out to as many young people as possible. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano nyako Ramogi, imedo winjo weche manyien mago imore kendo yudo gi achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Orani wakaw yweyo madundo mondo waduoka kod mamoko ma wamedo keloni. Omiyo in mioro ote mari wea kaw thuolni mar lidho gi alidha kendo winjane pachi ni chalo nade. Wuod Tsunami aneno Ramogi TV maler ahinya kade mong'er gima wuoro kaka leto kwako alego sirikal okony gi yudo wuorgi. Pastor Okombo Orwa ema wacho kamano. Erokamano nya Pastor Okombo Orwa. Wuod Tsunami Ramogi TV kelo news magudi sana. Dubai riko uri Nyaseme kantiro Ruba Kajatinga Migori town. Mwalimu wa Stariko Ngalo mar Masara Golden City ong'isa ni Bati oimore. Aneno weche manyien kendo biro e yo makare. Bati kona ng'at ma oneno nyathi manyako manyinge Valerie Awino Ngalo mondo yuana tol ke pole sana kuom wito kata lal mar nyathi ma bende imanyo gi kinde ni. Greetings Bati, awinjo news kendo amor. Wach ja Kenya monegi TZ no nyaka sirikand Kenya donjre motegno mondo the affected family oyud haki margi. PS Raymond Omolo okonygi gi yud wuodegi. Secondly, jo Kenya manoteke Uganda en wach ma ok ni kare. Nitiere chik kod ratiro mar ng'ato momaki. Let the Ministry of Foreign Affairs and Ministry of Interior assist in this. Kata jatend piny ma Kenya odonjre wachno ne ochamo muma mar rito jo Kenya. Mogik mos makene ne joma owito jogegi landslide. Wayie wapidhi yien kendo wawinj chike ma igolo gi jolonye koro chal kor lwasi kata meteorological department mondo ngima obed garita makare. Erokamano Shemotho soja kuom ote machal kod mano. Makamu ng'isa ni mosna expert mane baba we sirikal kaka Mbadi gi Wandai nyisgi ni development dhi mbele maber. Gima duong' en empowerment. Pesa ofuko kaachiel kod mogo e mesa mar oganda mondo eka weche odhi makare. Erokamano in bende. Bati dadi kulane ni maber ahinya kendo ikelonwa weche manyien makare. Ramogi TV nyilni. An dawacha ng'osiepa kaseneni e TV man luongo ni Osama Japancha mawacho kamano. Erokamano Osama Japancha. Erokamano Sangra mano wuod Kopanga wacho ni neni yo makare. Wuod Suna wach ma Tanzania no is painful. Wala mone familia ma ng'atgi wacho ni onegi kasto lal piny Tanzania mondo res kendo konygi mapiyo mondo chunygi obed gi kwe. Isaya Koranja Majaruwe wacho ni Bati aneno news mos owuoro tend minerach koro Tanzania obedo gi koko mano kaluwore kode. Mano ok mine te Isaya Koranja. Tiri mine ma bende osetelo matendgi gomba. Makaluga japenya anchiel ma Bomb Center nini yo makare. Kata kamano an kodi nyaka giko. Erokamano Bati weche penj tek manade. MC Otuglayes would again kanitire Homa Bay town. Erokamano Otuglayes. Noka Wycliffe Oyando kanitire Kisii town.
Jojasema Olokendo en niyo makare ahinya. Thuolo ni bende ji medo ndiko nyakwara Ramogi. Weche medo bedo mathoth. In ma iketo wang'i Ramogi TV kendi chiko iti mana kaka neno ka Maka Luga bende poduoka kod weche mamoko. En bende waneno ka odhi nyime ahinya nyakwara Ramogi. Kasto bende Wilberforce Otieno ng'isa ni aworo weche kata ocho mara makende ne wede kod jonyuol mag mwalimu monindo e piny Tanzania. Akwayo jotendwa mondo tem okony anyuola mondo kel mwalimu dala. Nyithindo makwalo penj owinjo kawnegi chik mager ahinya. Mano CPA Wilberforce Otieno Wood North Kanyamkage macho kamano. Yiera mondo ka uyuyo nyakwara Ramogi weche gi thoth med ndikona miya pachi kotende kod weche manyien ma wakelo ni ewi more makawuono mondo ibed ka in bende wayudo pachi. Odi yuko ka oduogo wan gi mathoth. Kikedi mabor. Radio Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa. Tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Jipange ushinde na View Sasa. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 1500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Msafara unaanza tarehe 5 kule Gambogi na kuelekea Majengo, Mbale, Chavakali, Sigalagala, Haega, Lurambi, Kambi ya Mwanza, Malava, Butali na kumalizia Matete. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifalongo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asaba, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukaya Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali, haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu na kusugua kutotoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo, mwosho baada ya mwosho. Asante, New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia, huondoa madoa sugu kwa mwosho mmoja. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Of late rides and shady charges, itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony, to wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo, koro konyono
to onyono to choke cartilage ka toyore konyono kecheratine mare man malo mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811 380# to get thank you, Lord. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Machiegni kendo nyakora mogi bang' wuok ywe wadhi nyime dichuo ma jahigni 55 mane owang'o jaode ma ochotho koro ne omi kum mar twech kuom higni 40 e jela. Robert wacho ni nonego jaode Amy Chepkoech Mitei tarik 7 dwe mar 10 mar 2020 e boma ma Kobel ma yudore kar chung' od bura ma Konoin e kaunti ma Bomet. Ma ne bang' ywaruok mag udi bedoe kama ne ochwe owang'o jaode kod petrol. I'm the daughter of the deceased and the daughter of the accused. Today the matter was coming up for sentencing, and the sentencing has been made, and I think the ruling was fair on the years of imprisonment. He's been sentenced to 40 years imprisonment, and I think that was fair. As much as we felt so much pain and we're still traumatized by the circumstances surrounding our mom's death, I think the ruling was fair enough. Yeah. I'm the sister to the deceased, and we really thank God for today. The sentencing has been passed, and the ruling, it was given 40 years, and I think that is fair for us. It's been a tough period, 5 years. It's been long, draining, both emotionally, financially, especially for the kids, and we really thank God because today, I think this has been the end of our coming and going back. At times from like 2020, we've been coming for the last 5 years to the court. At times the court bounces, but today we thank God because the ruling has been passed. We are really appreciative. Chan kurachid nade mathoth podo kwako kwan mamalo mag jogo mane kod ng'ole kaunti ma Migori ka thoth gi ywak ni piny owacho ojwang'ogi. Jafwambo marwa Jojo mamiyowa ler ewi nyau manitie korka menyo ratich ji mane kod ng'ol kod okenge mar riwruoge ma ok mag sirikal osekawo mar reso midhiero ma kamago. Kata bed ni piny owacho osebedo kod chenro mopogopoge mag jolo jogo mong'ol, pod nitiere kwan jogo mong'ol mok nyalo chenrogi mag piny owacho nikech midhieche magikale. Rem mar jogo mong'ol yudo jol ma ichiwo kod piny owacho osebedi kod midhieche mathoth ma oting'o pek e yudo bok mayango kaka jogo modak kod ng'ol, ma bende ong'ere kaka disability certificate ka kuom duolno ma National Disability Council. Nitiere kwan mag jogo ma odak kod ng'ol mathoth ma odak e ngima mar chan. Gionge kod kuonde dak malong'o kaka mar yudo gago bende ok osebedo mayot ka koro giywak ni piny owacho koro osejwang'ogi. Seche moko Nyasaye omiyowa nyithindo wan be, kata kaka inyalo puonjo nyathi nyalo bedo maonge, samoro kalo to onge kaka inyalo timo. Ng'o marwa kaka jomodak gi ng'ol
wan gi nweng'o mathin. Akelo boma jengi 83 ma en muofu ng'ol moyudo chakre tinne en achiel kuom jogo mong'ol moko osebedo ka yudo kony ma ichiwo kod piny owacho ma oting'o omenda ma ichiwo ne jogo mang'ao. Wuonde ka gidhizo gindika to giwuonde ok gidwa ndika. Chunye ko notho. Kipenje malong'o biro nyisi ni kodhi kata e chiro nitie jomoko ma sani koro riembe ma en otiyo gi dholu mar ni jomoko sani osejogo. Akelo ndegwego mag otho e sub-county no Manyateke yudo gago mana ka okalo e yor kwecho. An gi tharuok ma kapok omiyo ng'ama miye chiemo onge. Sebedo ka seche moko wakelo ne chiemo kotuo gocho na wanyalo tere osiptal wang'iyo ne gik matindo tindo. To kwasetemo luwo kata weche mag disable go jaduong' pok oyudo kony moro amora ir sirikal. Kit ot ma odakie, gige nindo ma entiere godo kod mamoko nyiso kit chan mapek ma en kaachiel kod familia mare koro gidakie. Kar nindo odeno state mineno kata gik nindo onge go malong'o. Nyithinde ariyo machielo en jaged adek ema osebedo ka lewo sikul mondo koro mak bade ka odhi kwecho e chiro no motho. Ambedo leri wach kupona dhi chiemo ng'ama chunye ler ojuko na chamo miya kama amiya. Nyithindo ariyo ma nyiri gi ma seche moko lewo ne skul mondo ter jaduong' kodhi kwecho. Kony moro amora ma sirikal miye onge. Kako chiemo to chiemo mane lwetwa. Samoro bende msamaria mwema moa mabor konene kako chalo no nyalo konye. Familia mar wachne gisetemo kata mondo koro yudi obok kata certificate mar jogo modak kod ng'ol. Kata kamano higni osekalo kubokni koro pok oyudo. Koro ofise mag jomong'ol wasichiedhe kode makata anane asechiwore ma asedhi kode Nyateke mokore Mudi Beach ka joka disability asedhiye. Moko kuom oganda korego moko mago mag piny wacho ma oting'o Lawi Jako Foundation ema osebedo ka chiwo ne kony matintin e okang' man ni jogo ma odak kod ng'ol ojorore gin giwegi jogo mong'ol mowuok e wuodno mar Kachieng' e sub-county ma Nyateke ka ojolgi kod Lawi Jako Foundation oloso riwruok ma gigeno tiyo godo e ting'o ngimagi malo. Geno ni mondo wabed gi table banking mwatimo kendo wakawo pesa wagi twatere bank to wagolo wachakwa wanwango konyruok. To ne waonge gi mbele wala nyuma koro ne wang'iyo ni pesa matin mwanyalo chako ma wanyalo choko no ema nyalo konyowa. Ne owacho ni ka warejista nigi group ma gibedo gimoro achiel to ne nyalo konyo. Mane mo sani bende pod wachano mar mondo mi warejista gi ng'ato ka ng'ato obed gi disability card mare. Jogo modak kod ng'ol ywak ni gisebedo ka ojwang'gi kod piny owacho kuom kinde malach. Kata mana jotelo moyier bende koro ok dewgi. Jalup jakomruogno mar jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori Simon Mino wach ni jomo ng'ol mathoth onge kata kod obo kata certificate mar jogo modak kod ng'ol ma ichiwo kod National Disability Council. Most of the people have not registered with the council. What I mean is that they don't have that certificate. Now it is incumbent upon the leadership. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakuramogi, parie piny maoling thi. Ne Kamran Kalib, nyathi ma jagni 6, mano e ngima ma osebedo ka odago e thuolo malach mar ngimane. Kawuono ngima mar Kamran kod nyithindo mamoko lokore kaluwore kod thieth ma onge kod chudo ma itimo od thieth maduong' mar Kenyatta mar keto gige konyo nyithindo winjo wach e gino ma dho ngere dendo ni cochlear implant surgery. Simfos Okinda oluonwa kamenyo sigana mag nyithindogi kendo mae report. Duol mag nyithindo gin gik mawinjore kamoro amora ma nyithindo yudore. Nyiero, wer e kind mamoko. Kamran Kalib, nyathi ma jahigni 6 kata kamano, nochako dak e piny moling' thi ka ojahigni 2, kama ne ofweny ni ok onyal winjo kendo wuoyo mare, manochako matintin bende nolal mero. Kalib nonyuol anyola ka en nyathi maber, kasto kochopo higni 2 kama nohero ga ng'iyo cartoon, oham gik moko kopi gik ma cartoon go timo, kata ka ninyise head, shoulder ni Santos no count, nohero wer nohero sana. Koro ka nochopo higni 3, ta notice ni nyathini eri ok winj wach. Koro achako diro gik moko piny kaka kijikni, gik mago pengle, taneno kokong'i. Tanyiso min gi ni nyathini eri be winjo wach adier. Aska lero ni chal kagima yedhe mathoth mano mi Kamran katin ema nodhi kod ite. And then nomiwa yath makong, antibiotic makong. Emomiyo onyiso ni samore emomiyo ite nolal. Koro kane wasedhi Nairobi audiology to nogisuggest nwa ni mondo watim ne cochlear. To pesa mane gidwaro ne ng'eny. Ne gidwaro $1 million.
mane ok wanyal afford. Kasto nwadhi moro Mombasa Road kuchocho. No suggest ni watemane gi hearing aid. Nwanyiewo hearing aid 300,000. Hearing aid nokotiyo. En sigana maket kod mar Agnes, miyo mokwongo ma nyathine no baro odiochieng' manyoro, ka od thieth ma Kenyatta oyango bero makende mar keto gige winjo it, mano chakore nyoro kendo biro timore juma mangima. I realized when he was 2 years of age. From there is when I started occupational therapy because we thought it was autism. And when he was done, it was at Mama Lucy Hospital. Yeah, so when he went to daycare, the caregiver was like, maybe this child, he can't hear because he was already interacting with other kids. Jonyuolgi lero ni ng'ol makamano semiyogi kale matek kod nyithindogi ahinya kweda kowuok kuom anyuola gi osiepe. Okinyal ng'eyo kotuo, okinyal ng'eyo ka kech kae. Koro chuni nyaka in ming'e ni nyathini eri odonjo. Kata kodwaro gimoro, nyaka obi maka lweti ni mondo teri kuma odware gino endo. Ko kamano kata kodwaro gimoro kachae, odhi kawo kikombe to otuomo godo kende. Samoro ing'e ni onyalo kata mana wang'. Kane chakore ji ne wacho ni nyathini is not normal. Nikech ing'e ni ka nyathi ite odio for the first times, kowuotho tineno ka tiende swero piny. Ok onyal wuotho maber nikech I think ni winjo mar nyathi o ginene coordinate gi balancing mar dend nyathi. Koro noswero ga tiende piny. Mago duto koro dong karapar ka nyithindogi ni e kind nyithindo 50 moyudo thieth manono mar sone gi masine itgi mabiro miyo gidok gidag ngima mapile. Koro jomiketo negi cochlear implant gin jok ma itgi odinre kabisa mok giwinji, to wasetemo thieth mopogore opogore to ok ti. Koro cochlear implant ni koro modong negi kende. Itimo ni surgery ma koro iso e iye, to nitiere part moro be manigi gioko. Koro daktari no ema koro en mokoro dhi opime, koro oketo ni e kiwango mamari, nikech kila ng'ato nigi kiwango mamare ma nyaka owinj go wach. Koro kuom higa achiel jotuogi ka osetimnegi bero ni, koro pod nyaka gibi e osiptal mondo koro daktari ma speech therapist puonjogi koro e wach loso, to daktari mar audiologist be koro ng'iyo ni koro gimoketnegi no, machine moketnegi no tiyo maber. Kata obedo ni jomoko inyuolo kod ng'ol mar winjo, moko yudo ng'ol makamano e wi dongo. It ji ok onego bed ni chwerga, kata nyithindo man nigi shida mag allergy mag umgi nigi gi duol, umgi duol gi it gin connected. Koro seche moko yudo ni kokithiedho achiel to yudo ka okelo shida nyaka e moro. Yedhe moko be nitie ma kimuonyo to nyalo miyi shida mar it. Koro nitiere kaka yedhe moko mag kaka wachni mag TB, seche moko kothiedh ng'ato kansa, nitiere yedhe maketho it. Kata kihinyori, nyithindo mipada jomosiko pada nyithindo gi be pado ng'ata nyalo ketho it ng'ato nyaka chieng'. Piny Kenya en achiel kuom pinje mathoth e Afrika ma chenro ma kama itime, chenro ma okal ting'ne kod piny Morocco e riwruok kod piny Kenya, ka ting' modong' ichulo gi okumba mar thieth SHA. Like they gave me hope, a hope that was lost. Now it's coming back. Yeah. Adoro ga monda communicate kode, aluonge, aore. Now I'm going to do that all. Awinjo ka mor. Thieth makamano kinyocho mod thieth maduong' ma Moi kama idhi bare nyithindo maromo 8. Sifros Okinda, Ramogi TV. Okoromogi en puonj gi pak ne lakteche matimo mano mar neno ni nyithindo chako yudo itgi kendo ngima gi odhi nyime makare. E chenro mar ng'e gwenge wa kawuono warango nying gweng' ma iluongo ni Lolwe ma yudore e kaunti ma Kisumu. Sigand Lolwe nyakoromogi nochakore nade to chalo nade, ang'o ma jopiny ong'eyo e wi sigana mar nyingno? Millicent Adhiambo losonwa twak kod jopiny e wi sigana mar ng'e gwenge wa kawuono kendo miyowa ler e wi nying mar Lolwe. Nyakoromogi Ajuang machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwenge wa. Jumani pod wago mana tach e kaunti ma Kisumu, ka bende pod waluorore e sub kaunti ma Seme kaka wuono kalapapla marwa ofuyo ma odhi opiyo e gweng' ma ong'ere ni Lolwe. Ka isewinjo kata iselimo gweng', chiro kata center mong'ere ni Lolwe, ang'o mabiro e pachi? Nyakoromogi mana kamano kaka pile wago mbaka mokwongo kod jodak kachiel kod johala mawuok e alworani ma Lolwe. Ginyiswa pachgi ni ginto ang'o momiyo giparo ni gweng'gi ni kata chironi kata sentani ne ochak ni Lolwe. Kadongo kaneno Lolwe kaeni, ne nitie Lolwe moro mar bas ma Jokoginga. Ne kadho kaka gokinyi
koa Bodi nonindo ga Bodi to dhi Kisumo, to kosedhi Kisumo to chako duogo kar kaeni saa 10 godhiambo. Koro miyo kaeni nomi nying mar Lolwe. Ka nitie jaduong' mo bende mane bet wiye owilore, noa yo Kagai koni. Nojuok e chiro kata ka nobiro go kebe kogoyo to mor gi dhoge kowacho ni Lolwe, Lolwe, duke Lolwe, duke Lolwe. Lolwe ka kwara monyalo chwara nochiwo lobni. Kane ji dhi Kombewa bor gi Bodi. Iwinjo maber? To kane ji dhi Kombewa to Kombewa ne bor ne mine. Koro jadwalo kono oparo ni mondo wakaw gimoro waket kam ni chiro. To ok no en Lolwe. Nyinge iluongo ni Bop. To Lolwe gimomiyo okawo Lolwe. Momiyo Lolwe koro wuok malo. Ne nitie mtoka moro ka bas niluongo ni mtoka Ochola Kang'ano. Jakombija. Noro chung ka ndarani. Koro sama ji dhi town yawa mtoka Lolwe dhi timo nade? Dhi yombowa. Koro Lolwe ne mono wuok manyingo tugre ni Lolwe. Wan wawang'o yepo yudo ni iluonge ni Lolwe. Do ni chien kujojo nwawinjo nying moro ni mano chake ni Bop. Koro Bop no noduogo tho kalore gi nying modogo biro ni Lolwe no. Anatin. Koro kanyal ng'eyo nonro mar Lolwe kabisa. Ayudo mana ni luonge ni Lolwe. Ne jodongo madongo kata geche moko nitie mane kalo ka. Ne gari moro ne luongre ni Lolwe. Gach Joko Ginga Odinga. Koro gari ni kwerewa opimonwa. Ni ene mano chung' e stage makani. To koro iluongo ka ni Lolwe. Koro Lolwe stage. Joma ni nanga biro ni wadhi idho gari Lolwe. Mana kamano nyakwara Mogi bang' winjo paro mopogore wi kaka johala kaachiel kod jogweng' oselieko koteneno kod gima giparo ewi nono mar nying gweng'ni kata chiro kata sentani mong'ere ni Lolwe. We koro wawinja nena adieri motenore kod kuku mar wach ewi gima ne omiyo ne ochak kae ni Lolwe to ere kaka nochakore. Chon kapod ne kwachako kawabiro Lolwe ka ne wan gi chiro mana mag Kombewa gi Bodi magi kuonde mane ji dhiye. Bang'e ne wan kod chief moro mane osenindo, Paramount Chief Melkisedek nindo ni eri ne gitiyo kod owuor wuon Oidho. Koro ka eri nok bende niluonge ni Lolwe, ka eri niluonga ni Bop. Mar registration mare ka county en Bop Market. Bop Market no ema ne nitie jodongo moko manogolo loni mondo ger chiro ka eri mondo chak ni Bop. Bop ni ne en kama ne nitie ga bugni ok ne en lo machal kaka to chal ni. By 1960s chien kocha ne erosion notimore kuonde gi ma buche mane ni kuonde gi machalo kaka wageng'wa kata kaka ne noyadhi e geng'wani. Kata kane wakwayo kwatindo mwaka 50 gi wiye ka koth chwe to ne wanyalo biro wadonje bwo buchego kama of which nok wang'eyo ni gino nyilo nyalo diyowa. Koro kane watimo kamano to ne wabuoke bwo gigi ka koth ng'idho. Koro mano niluonge ni Bop. Now by 65 ka koro piny osechako biro ka oseyud loch, jodongo manokelo kagi eki ka osekelo chiro ka 65 koro nitie bas mane biro ga Mwelo ka. Chon ne en Yang Chiu to noringe Lam ko yo maduong' ko chande kapok oket Lam e piny ni. Yang Chiu no ne en company ma jo China ne ni Kisumu mane tero ji nyaka Yoma kono nyaka Loka. Now ka Jaramogi nong'iewo kambi no noloke ni Lolwe. Pochola ko Mwelo Bodi to chung' Lolwe ka kurito ji. Samurito ji no iluongo jogo wacho ni kai koro wachako ni Lolwe. Ema loko nying mar Lolwe Market mondo bed ka eri. Nondike ni Lolwe Bus Service. Koro Lolwe Bus Service no kaka nokadho kani to gi higni machon go. Ne koro miyo duong' ka eri ni Lolwe. To proper name ne en Bop Market ema registered. Gweng', chiro kata sentani ma Lolwe humbe landore kod weche kata timbe mage. Humbwa landore atwa jo boda humbwa landore gi boda mware mboga ka jo Lolwe man kar kaeni. Humbwa landore ni Lolwe ka wan jo mabeyo. Kendo nyithindwa gilong'. Ok gikwel, gitiyo gichamo gi lochgi. Ko Lolwe ka wan gi talanta. Wan gi talanta kabisa mar football, mar volleyball, nyithindo gi tugo ga nyaka oko. Nyoche nyithindo moruga skul ka odhi nyaka East Africa. Lolwe ka nochakore nolando nikech ne chiro achiel mane chuny piny ka ne onge moro machiegni kode. Kani wuok kata ne Kombewa, Kaloka, Bodi. Joma chon go ne wayudo ka moko ne oseloso ga
gik moko kaka cooperative societies mag chak. Chak ni golo ga e mier ka tikelo e chiro ka, to jo cooperative ma jodongo no ne supply chak nyaka Kombewa nyaka bar Korowa. To bende nitiere dongruok malolwe osenyuolo ngima jodak makae. Dongruok malolwe kama neno ma kwa nyalo kwano muhimu en osiptal manyo ger kani, to gi skul bo miwa boelo lwe ka secondary Oruga, to gi mende maneno ka en dongruok maneno malong'o ahinya. To dongruok moko madang' aywag ni ber to kaneno malong'o ahinya. Koro lolwe no miyo dok chien tinde kanyana ka bwana obenyo biro gero udi ka mabiro ka lande ma koji biro rent. Mane ber ma kwanya neno. Kana biro kana non ka udi mag lolwe ka ne ute lum. Mano ko chako miergi. Koro chako nino mos ko chak gero udi mag mabati. Koro mabati ka koth chwe to koth goya ai buok tabete. Mano achiel kuom dongruok. Chon ne ngira nyangile maya munego. To sani an kod sitima sani makadi oni sit to le to samod nego wang tino sim pile. Kaka sani kuna lura dhita chak chon ke samango simango ya mudo. Dongruok manyalo neno gi sechegi e grofa ge ne onge, sani kore gi biro. Osiptal ni bathe ka machiegni, sikul be nie bathe ka, ma primary no nyuolo secondary be ni bathe kanyo. Ndara bende nyo county government omiyowa lam kendo waringe mayom. Do ni poko chopo ka onego chope to se chake kendo dhi mbele. Wan gi skul malo ka eri miluongo ni Oruga. Oruga ne en skul machon manochakore 1948 kane iluonge gi nying moro ni Naki. To kane idwa timo registration e 1960s to noyudi ni Naki moro ni Nyakach. Ne gikawo nying got moro maduong' ka eri miluongo ni Oruga. Wan kod lope ma nyago gik moko kaka njugu, olayo, bel, goduma. Bang' kwano dongruoge achiel ariyo adek, rem kod kwayo mage ma jodak malura ni godo, magi gombo ni kokeli alura ni malolwe, to lolwe biro dongore metni machal kod gwenge mamoko. Gimoro ambo sirikal okonywa go chiro ka lolwe, okelnwa taya, to gicho bende ogerwa choche. Kisani kata wendo kubiro, onge kumwatere wendo ni dhiye, nikech choche midhiye onge. Wani chiro ka miluongo ni lolwe mwakoro nyingi ubuogoni. Wange kod pi ma watiyo godo chiro ka minyalo kunch wamodho. Mano sida ma wan godo. Lolwe insecurity rach. Keche dukni ok nya bedo mang'eny ka kalore gi nyithindo mobiro gi yore gi mayore. Mama mecho koro jodak oluor keto dukni ka. Koro shida ma wan godo, wan gi insecurity. To gima kelo insecurity ni lack of tire. Chopo sa achiel minewa mane timo ohala e chiro kae wuok nikech gikoso light. Koro mane gima wanyalo kwayo mondo konywa godo. Ne onge gi pi e chiro kae, wachandre ne pi kabisa. Wawuotho distant mabor. Makata kaka wan jo ohala ni koro mondo iwe wandino kidhi manyo pi yudo ka tek kabisa. Nyithindo gi tugo maber mondo mi nyathi ng'ato tug from divisional level ma chop nyaka East Africa. To onge gimoro maber kata appreciation moro ma sirikal timonwa kwa niaba mar nyithindogi. Anya nyiso nyithindogi motivation. Omiyo wakwayo county government tafadhali ka giwinjowa gigernwa kata mana pi moro. Wapargo nyithindwa manodhi East Africa motugo maber momiyo waduoko maber kaka jololwe. Lolwe ka eri dongruok to pod ni chien. To chiro ma wantie ni inyalo lore sa asaya nikech chono nogore piny ma ging'e jo kaunti ong'e wachne. Koro wakwayo gi kuom muolo ni ka giyie to gibi konynwa jopiny nikech kaka tibiro ka onge kama inyalo dhi konyorie ni idwaro choka. Nyakwara mogi mana kamano gikanye mwachopo godo giko matelo makawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Sani ka ilimo kata ka iwinjo nitie gweng' chiro kata senta ma iluongo ni Lolwe mayudore e kaunti ma Kisumu e Iseme. To ing'eyo gima omiyo ne ochake ni Lolwe kendo kaka ne ochakore. Omiyo kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mare mar Ramogi nikech juma manyien bende duogoni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.
Nyakoromo ging'eyo sigana mar gweng' mar Lolwe kaka omiwa kod Millicent Adhiambo kachiel kod jodak makono kowere kod mane ni sirikal biro chulo gope duto mag jopur kod kembe rego sukari machiegni. Ma en kaluwore gi jatend migawo mar pur Mutai Kagwe koloso gi jokanyo mag riwruog jopur niang' pachoka, board mar sukari kod jochung' mag kembe sukari 4 manokete lwet ji giwegi. Jatend migawo nolero ni tieko chulo gope mag jotich en gino magimiyo thuolo mokwongo e telo mare. Bende wacho ni thoth jotich mane tiyo e kembe rego niang' ibiro duokie tich gi kembe masani tayo kembego, ka jogo ma bende igi osechopo dhi e rutaya ibiro mi thuolo mar dhi e rutaya. We are experiencing people who are interfering with the demarcated areas in terms of sugar harvesting. And I know that the sugar board, has given instructions regarding the operationalization and how the sugar mills are going to relate to each other. Importantly, on the issue of weighbridges, only the chief executive of the sugar board can give instructions on those weighbridges. So let's not have anybody else giving any instructions about these weighbridges. Because I hear that there is some confusion regarding who says where it is to be put, then another one comes, it is removed, somebody else comes, another one is put, toa hii, rudisha hii. Nyakoromo gi omedo sudo kamano ni jokanyo e sekta mar wuoth ojiwo jogo ma riembo mondo oti kod nyamburko kod gi wuoth mamoko ma tego yore mag lony manyasani ka giloso e kaunti ma Kilifi e kinde romo ma ota gi jata tije mar kambi mar taksi mar mbui WeGo Anthony Masharia. Jokanyogo owinjore ni gibiro neno ni sekta no kata customer magi ok ojuogo omenda mamalo mag wuoth. Kambi mar WeGo medo puoyo kenge magiseketo e tiyo gi lony manyasani e keto wuoth bed mayot ne jopiny. Muhimu wa sisi pia kuwa hapa na kampuni yetu ya WeGo ni kwamba wageni ama wenyeji ambao wamekuwa kwa mara wakilipishwa bei ambazo haziambatani na mfumo fulani ama hazifuati kanuni fulani, wanaweza pata afueni wakiitisha ama kuagiza ama kupanga safari yao na WeGo ili kupata bei ambazo zitawafaa. Na haya malalamishi yote ambao kwamba yanafika kwenye ofisi yangu, lau kama watu wanaweza kubaliana kufanya kazi online, basi hizi shida zote zinaweza kuwa zimeisha. Kwa sababu online ina faida nyingi sana. Kitu cha kwanza, tunaweza tukasema ukitumia online mambo ya usalama hayana hatihati. Hiyo ni 100%. Na pia inasaidia wageni wetu kuwa na usalama wa wale watu madriver wanaowabeba kutuletea mahotelini. Madriver huwa pia wanajulikana majina yao ni wawapi. Kwa hivyo wakati anabeba mgeni ana uhakika wa safety yake. Nyakoromogi erokamano kuom medo keto Ramogi TV dakika 58 bang' saa 3 kwa dhi nyime gi weche manyien. To kapok wadhi nyime ahinya, nitiere ote ma ayudo ka Nyakoromogi eka bang'e wabiro kawo yweyo kasudugo gi weche mamoko. Brian Otieno Lali mar Yala wacho ni dak winje Siaya. Okay, Juliana kawuok Nyarongi wacho ni apuoyo lakteche makonyo nyithindo mani kod chandruok mar winjo wach. Bati penj tek marach mano Pastor Ogila ema wacho kamano. Sirikal okonye jaduong' cha mano an Pili mano pani jaduong' mawuok e gwenge mag Nyatike. Ramogi kwayo sirikal okonyo jaduong' no kod nyithindo gidhi nyime kod sombgi.
mano kwayo kaluwore kod sigana motim kod Jojuma ni jaduong' mani kod chandruok kata mantiere kod ng'ol e gwenge ma Nyatike kaunti ma Migori. Elvis kawuok Bondo wacho ni agone lakteche erokamano ahinya kuom kawo okang' mar konyo nyithindo ma ok winj wach. Nyasaye mondo omed yawnegi kendo omed winjogi. Ng'ato ywak kane oro ote to kwasomo to kowacho nyinge. Koro wacho ni di yor gi nyingi de wasomo. Koro waneno gima ok somre. Aya. But ine ni makare ahinya gi weche manyien kendo maler. An Felix Ochare kantiere Kanga. Mad Nyasaye med ting'o malo oganda kendo med chiwo arita makare. Yiena mondo akaw yuogi kanyo ka wadugo pod an ngima moko kik idhi mabor ma en oimore. At Papillon Lagoon Reef, the ocean greets you at sunrise. The palm trees dance in the breeze, and every moment feels like magic. Now imagine 3 nights of this paradise for only 36,900 Kenya shillings per person sharing. And here's the secret. These special rates can only be unlocked through View Travel. Plus, with our Lipa Pole Pole plan, your dream escape is now easier than ever. So don't just dream of the coast, claim it. Papillon Lagoon Reef, exclusively with View Travel, where unforgettable escapes begin. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
Machiegni wadonjo weche mag tuke. Klab mar Nairobi United yudo loch margi mar adek season mag 2025-2026 tok loyo klab mar Bandari gonde 3-1 e tuke adhula lig maduong' ma pacho ka. Boniface Prince jatugo miluongo ni Prince Buregea noloyo ne Nai Boys gol margi mokwongo e dakika mar 6 kane pok jatugo Geoffrey Ajunga loyo ne yawuot Mombasa Bandari FC gol margi e dakika mar 38. Tok jotugo wuok e yweyo Enoch Machaka nomedo ne Nairobi United gol margi mar 2 kokalo e picha choma ka jatugo Shami Kibwana noloyo gol mar 3 e dakika mar 85. Loch makamano chulo Nairobi United nyaka thuolo mar 6 e chung' mar timbe gi points 9. Ni bazuka kutoka kwake Geoffrey Ojunga. Wow! Ana nguvu mguuni. Pio Junior. Momanyi! Penalti nzuri na wamulika wana Bandari. Je, wanamwona Enoch Momanyi nzuri. Duncan Odhiambo Omala amemkanyagia Machaka. Wapo wawili, Shami Mwinyi Kibwana. Shami zimefika 3. Akili ni nywele, lakini yake Shami Mwinyi Kibwana ina jotugo ma odak kod ng'ol e piem mar kwangiyie midendo ni Para Rowing Mombasa onyiso geno mar goyo okang' e piem makamano bang' piny owacho e bwo migawo mar tuke chwalonegi yie moyiedhi mar piemno. Ka giloso e dho wath ma La Marina Mtwapa, jotugo mar tim mar Full Circle Para Rowing Club koni achiel kuom midhiero ma gisebedo ka gikaloe en onge mar yie moyiedhi ma ginyalo tiegore godo e piem makamago. Ikoni en geno margi ni okang' ma piny owacho koro kawo mar miyogi sir biro lombo jogo ma ni kod ng'ol e piem makamano kendo sumo kit jatugo achiel kende makadho nam chumbi ma iluongo ni Asia Mohamed mosebedo kadhi e piem makamago e pinje maoko. Sababu hata sasa hivi tumeletewa hicho kifaa, but tunahitaji zaidi ili ya kwamba tukiingia isiwe mali ya kwamba tunasubiriana mmoja baada ya mmoja kuingia kwa maji. So tunastahili tukiingia kama ni PR1, 2 na 3 wanaingia, wote wanafanya zoezi kwa wakati unaofaa kwa masaa sahihi ili watoke wakiwa wakati mzuri. Tunashukuru KNPC, through KNPC Federation tumeng'ang'aniwa, at least tumepata boat. Kwa sababu hatukukuwa na boats, enough boats. Tunastart na swimming, then after sometimes watu wana disappear cause hatuna boats zile za kutrain nazo, zile the right boats for persons with disabilities. Tunashukuru sana the Ministry of Sports, Creative Economy and Youth kwa kutufadhili ili kuendeleza hii michezo, na ili boti ni brand new boat kampuni ya Swift ambayo inatumika na mataifa makubwa duniani. Kwa hiyo tunatumai itasaidia sana. Mchezo wetu kwa kitu cha kipaumbele kwa tunapatiana kinaitwa safety. Kitu cha kwanza kama wana rowing tumeanza miaka ya nyuma, lakini hatujai kuwa na kisa kama kile ambacho kilifanyika, kwa sababu sisi kwa tunaweka safety kwanza. Ikruok osekiri ni makare ni tuke makelo kanyakla jotije ma counties duto mapacho kamotis ni Kikoska ibiro bagi county ma Siaya giko dweni. E twak mare gi jofwambo jakom mar Kikoska John Angawa wacho ni tuke makamagi chiwo thuolo ne jotije counties mopogore opogore mar sumo paro e wi yore mag chwalo chenro mag dongruok ne jopiny kod sumo kido gi timbe mag ogendni mopogore opogore. Tukego ibiro bagi chakre tarik 24 mar dweni kendo biro kelo welo moyo gana 10 gino ma biro bero yuto kod ohala e kaunti ma Siaya kojiwo weg magawa mondo ti kod thuolono mar bero ohala magi. Kikoska oting'o tuke mag adhula, opira, misuyo e kind tuke mamoko. Kamano mwadega dwa biro gaji maro mo 10,000. Asan jo Siaya kendi welo biro moro 10,000. Welo moro 10,000 gi chiemo. Welo moro 10,000 gi nindo. Welo gi wuotho kwa kacha matendo transport nyaka bede. Welo gi oromo rito maber e yor security. Koro akwayo jo Siaya gi muolo ni girwak welo te mok ing'iyo ne gi akanye to gibed kod otende mang'eny
giyaw tende gi kuonde matamo cholor mondo ochier iketi chiemo mang'eny mopogore opogore. Sama waromo nitie gimiluongo ni cultural exchange. Kech communities giromo kargi ka gin 40 something tribes in Kenya. Koro wanene kaka jo Masai gin, ang'o madwa kok kuom jo Masai, wanene kaka mar jo Coast gin, ang'o madwa kok kuom gi, mondo culture, kech culture en gima dynamic ma pod dongo. Mondo culture moro kata mar joluo ni obende walose no kati gimono watimo machal ok ber ahinya, to jomoko nigi margi maber, to wabiro kawo mano mariwe marwa ni. Klab mar PSG omako thuolo mokwongo e chung' mar klepe tuke mag UEFA Champions League bang' tuke adek ka otieno ma kawuono girakore kod klab mar Bayern Munich tugo madhi bedo mapek e otieno ne. Klab mar Liverpool bende bago tugo ne klab mar Real Madrid, achiel kuom tuke mochan kata madhi nyime gi thuolo ne. Kotwak gi jofwambo, kocha mar Liverpool Arne Slot olero ni jotugo Alexander Isak, Jeremy Frimpong gi Alisson Becker nigi hinyruok kendo gidhi tugo ma kawuono. Kaka machielo Real Madrid bende rwako Alexander Arnold tok yudo fuong'ruok. E tuke mamoko klab mar Atletico rakore kod Royal Union ka Olympiacos tugo kod PSV. Sporting rwako Juventus e kinde ma Tottenham tugo kod Copenhagen. Klab mar Al Hilal odhi nyime gi duoko makare tuke mag Champions League mag pinje Asia tok loyo klab mar Al Gharafa gonde 2-1 e boma ma Doha. Slem Al